Machiegni e weche gi nyinga Jailieta jaloko marwa en Wilson Ochuka mana kaka pile pile warwako ote magi kokale lai marwa mar ote machuok ma en 23690 machiegni. Sami Otieno kod Steven Okinyi Ojwang gin moko kuom achije abich ma omaki kitudo kod mibadhi mokwako sekta mar thieth e bwo okumba mar thieth mano mar SHA matimore tok apisi mar jomin buche puodho mondo odonjne achije moko chiko kod ute thieth ariyo ewi mibadhi e sekta mar thieth. To kaka jafwambo marwa Sifros Okinda lero, apedha pod dhi nyime mar manyo achije mamoko ma bende chind mibadhi ni oluoro. Dwe achiel tok migawo mar thieth chwalo files 1188 mag ute thieth kod jogo ma ichich godo ni nyayo mibadhi e sekta mar thieth ne apisi mar Okwach Kich. Ji abich koro maki ka ute thieth ariyo bende donjnegi kitudogi kod lal mar omenda matara ewi ute thieth manyawawa ka achije mamoko pod iluwo ndachgi. Moko kuom achijego oting'o Sami Otieno ma en achiel kuom apisas matiyo kod duol mar okumba mar thieth SHA. Sami itudo kod ketho mar makore kod jomoko mar kwalo kod timo ketho manyalo miyo ng'ato yudo kum mar tuech mochwere. Patrick Muyukanya kod Faith Chepkururi magin directors mar od thieth ma Jambo Jipya Medical Clinic manitiere kaunti ma Kilifi bende ng'ato ka ng'ato donje kod ketho manyalo miyo giyudo kum mar tuech mochwere, loko nonro mag jotuo e yor mibadhi, kawo kendo tiyo kod mwandu moyudi e yor mibadhi kod miriambo. Achije mamoko oting'o Steven Okinyi Ojwang, Justin Baraka Glenn, Maina Masharia kod Pauline Wanjiru ma bende tiyo Jambo Jipya Medical Clinic. Odonjo kod ketho kamoting'o riwore kendo timo tim makoch manyalo miyo migi tuech mochwere, loko nonro e yo mar njore, chiwo miriambo, loso bok mabandia kod weche mag miriambo. Od thieth mar Jambo Jipya Medical Clinic en achiel kuom ute thieth modonjnegi. Kalore kod apisi mar jomin buche, od thiethni nochiwo kwayo mar chudo mar omenda maromo $3.3 kochakore dwe mar 2 nyaka dwe mar 6 higani. SHA kata kamano nochulo $2 gi wiye, ma bende kata kamano ne ok onego bed ni chulo. Od thieth machielo en mano mar St. Mark's Orthodox mantiere kaunti ma Vihiga, manochiwo kwayo mar chudo moyo shillings $4,000,000. Kendo nochule omenda no ka chutho to SHA nonego chule mana shillings 18,000. Od thieth no odonje kod ketho mar nywako ne kwalo omenda, miriambo, yudo mwandu moyudo e yor mibadhi, thedho bok mag thieth mabandia e kind mamoko. D'Souza Fenley kod nyawadgi Mark Dhillon Sidon magin directors mag od thieth ma St. Mark's Orthodox bende odonjnegi. Finley odonje kod ketho mar riambo, nywako ne njore, kawo mwandu moyudo e yor njore, riambo e obok mag thieth e kind mamoko. Kanyawadgi Mark Dhillon Sidon to idonjone kod ketho mar nywako ne kuo kod riambo e obok mag thieth. Achije abichgo ogeng'negi ka obila ka irito chwalgi e nyim doho chieng' wuok tich juma mabiro. Sifros Okinda, Ramogi TV.